bende kamora mora ma ineno okinyi makawuono bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo mora mora kokalo e nambawa mar ote machuok 236600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kitudori kodwa inyisowa nyingi to bende inyisowa ni nenowa ka intiere gwenge mag kawachoko twak marwa yanga mana mapiyo piyo. Ang'eni twak makamae nwasetwake e twak mokwongo kinyi makawuono. Kata kamano doyo widi lokruok manotim ne ten migepe odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend migawo manochung' ne wechego mag aluora mano Adan Duale sani koro nowuok e migawo mar aluora, sani koro en e migawo mar thieth. Wantiere koda Deborah Barasa owuok e migawo mar thieth, sani entiere e migawo mar aluora. Justin Muturi oriembe tich, ka bende Geoffrey Ruku ema koro kawo kar Justin Muturi kaka jatend jotije sirikal. Kaeto wantiere kod Hana Wendot Chemtumo makoro en jatend migawo mar kit chwech. Lokruok makamagi keto piny Kenya e yo machalo nade. Inyanya kwaseneno ka jatend piny kinde ka kinde koro timo lokruoge e sirikal mare. E thuolo mar higni 3 mosebede telo nyaka sani waseneno lokruok mathoth ahinya. Ing'eyo ni sama piny tungni to tungni gi gik mane iye te. Otungni nyaka gi kombe ma ji obede mirito go piny mitiyo nego jopiny kaka kombe mag jotend migepego bende. To ing'eyo ni king'iyo lokruok manobede mar Justin Muturi nodeko kabisa. Kendo kane an jang'adne president rieko dina nyise ni piny ma wadake ni kasama inyiso berni to ji paro ni mano yom. To kasama itiyo matek motegno maka ng'ato kaka kamiluongo ni Justin Muturi nonego bed noseriembe chon kabisa. To kendo president chon kabisa ponono thuolo mane e thuolo mane owuok mopingore gi president e public. Ing'eni tich sirikal ka nitie ngas ma kisechope to kata mana penjo mopenji gi SMS ok idwoka ka matin kata ka jatendi timo gino marach ma ok mori to ka intiere kacha kondiki e tich to konego bed ni pingo matin no konego bed ni wacho pachi kose nitiere apaya midwoko go wechego. Nitiere kaka inyalo wuoyo gi president mari ka ine jatend migawo. Ok ibuogi dhi wuo kode gazet kata TV kata radio. Mano makosa maduong' kabisa. Kata an kama antie ni entire karibu mara biche sirikal. To jomatelo negi miluongo ni board members maluongo ni directors go. Nitie weche ma ka gidwa gwenyore koda e paro. Tiluongo gimiluongo ni kamkunji kata ginyalo ndiko barua but obedo confidential. Nikech sami gwenyori gi jatendi e paro thothne be samoro nya yudo ni ine ma in wrong en ok en wrong. Koro kise kiting'o mano mitere pap to ranyisi michiwo ok ber. To awinjo ka bende ji wuoyo e loko mar Duale didek kendo gole matere health. Adwa ni mondo ing'eni Duale ka ng'iyo waziri mantie Kenya ka mabith mariek kendo manyalo wuoyo e lo sirikal malong'o en Duale. Kama ne jawache lo sirikal malong'o ne onge ne en migawo mar thiethno. Ing'e ni migawo mar thiethno otamo ji mang'eny nyaka jomosomo ng'eyo pogruok e kind SHIF gi SHA gi primary health care gi critical diseases to gi health infrastructure. Gin migepe 3 mane bwo SHA organization achiel to ji okia pogogi. To koro Duale nitiere kod lony mane? Okay, and about launch and about delivery of the message and about leadership. Duale nyalo kata mana explain gir finance malojo manie finance. Duale mineno nyalo explain gi manie health malojo mani kanyo. Omi idwaro ng'ama nyalo wuok mawuogi jo. Kawuoni neno ka ji ywagore ka kabisa ni sirikal ma Amerika ogolo kony mancha gimiyo wa e weche mag thieth wabiro timore nade. To ng'ama nyisi gi ni ng'e ni SHA manokelni nigi gimoro iye kanyo miluongo ni Chronic and Critical Diseases Fund. Mano e kama AIDS fole. Koro kogo budget maber to mano ema biro deal gi weche mano okethore e bwo UNAIDS. Omiyo adwa ni mondo jothuro winji ni gik ma president timo gi otimo gi kaluwore gi gimidhi tim kanyo gi ng'ama nyalo timo gino maber. Nation karwa ketwako kinyi makawuono.